Mantie jera malulu TV ma indian chino mar kuku mar wach kenda ka uthulo ni rimar wake chiel ka chiel chendo ni rikelo ni kodanje fulumbaka ka bende odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche go eko mag okenge mag rowere weche go eko mag telo ka achiel kod weche mag dongruok moloyo e kaunti ni eri ma wantiere mar Kisumu. Arwaki studio odiochieng' ma kawuono moso ganda wa maneno lulu TV wach ne ginyi moso ganda jo kanyanam kamoro moro ma untiere okinyi ma kawuono ani lunga ni Sospita Bungo Wich kata rayiero Nyatanga kama ero kama na nya Sospita Ubungo kenda ka uthulo ni rimar wake chiel ka chiel studio nyisa ni to thuolo mar rowere ni kuma chal nade kaka unjok mochung' ne kedo ne rowere nikech ing'eyo ni joma thoth ahinya e piny mar Kenya gin joma tindo ka chiel kod rowere mago eko e population man malo. Nyiswa ni to rowere ni tire kuma chal nade space maruni kanye to moloyo Kisumu County kapok warango piny mar Kenya. Okay, agoero kamano mathoth ahinya kabisa. Nafas mar vijana thoth ne Kisumu County okane kadhi marach ahinya nikech wan gi gavana ma aparo ni gigo duto moseketo piny gin okenge madhi kelo dongruok ne oganda wa matindo. Kochakore kuom jogo modak kod ng'ol mopogore opogore, jogo ma iluongo ni mama ka achiel to gi yudhe wetewa. Ne wan kaka yudhe matindo sometimes back ka gavana ne campaign kane pok odonjo office. Ne wayudo some forum together with him mwabedo the Setam Church mane wamiyo the governor manifesto marwa kaka vijande matindo mondo mi oyud ni through manifesto marwa onyalo konyo mondo mi obuild godo kata empower godo vijande wetewa ma Kisumu. But gimang'eyo ne timore mathoth kabisa en nyaka nye governor ka office ne nitie a lot of challenges mane nitie here there. One ne nitie issues to do with public service board manyalo ndiko yudhe wa wetewa e tich momiyo pok nyaka sani yudhe pok ondike tich. Mar ariyo wan tiere gi gimoro ma kendo the budget mane nitie in place bende samoro ne oko cover yudhe duto te. Therefore wago ni Nyasaye erokamano kendo aneno ka budget masani is almost ending in a new financial year madhi starts at June. Kanye kama governor koro aparo no diketo budget madhi cover yudhe wetewa. Ero kama na nya Ubungo winji kiwuoyo kamano mind nyiso nade onyiso ni sirikal mokalo mano telnegi kod jakrangu makare no keto thuolo mar rowere kuma chalo nikech ka winjo kaka iwuote chalo ng'ama wuoni sani ere koka uno full ni maybe budget mar Professor Nyong'o sani koro nyalo miyo rowere yudo thuolo margi. Nyiso nade regime mokalo rowere nene kanye regime mokalo ne oko cover yudhe ahinya kabisa nikech iyudo ka nitie a lot of things mane yudhe ne ok nyal donje. For example weche mag kaka yudhe mag andika mag tije ne tek kabisa mondo yudhe wane okete offices mopogore opogore. Mar ariyo waneno kendo kaka kuro weche mag tender youth tender tender ne na problem in the last regime in the sense ni tender mondo ni kaw to nyaka ni chul gimilongo ni 10%. So ne na problem. Sani ende sirikal masani onno ka yudhe ne ratiro kendo ginyalo apply for tenders kendo tenders go ginyalo bedo awarded tenders koluwo through the process mara koluwo through processes the due process of the law marka keluwo tender go gi tender kochakore through the tender gazettement kabire tender committee then the tender through the competitive process makoro ngato bedo awarded the tender neno kam all those are put into account sirikal mantiere masana to se kinde ka kinde neno gande karo were samoro bedo gari reluctant kata gibedo mang'aw mondo megi dhi gi apply ne weche gi mag tender samoro giwacho ni they lack capacity kata gionge kod omenda ma ginyalo timo gik machalo ipani ang'o mosemiyo ang'o moseketo garo were bedo mang'aw especially weche mag tender gi kiko yore ka gi participate actively mondo gin bende gior kwayo mondo megi yud tender giti kata gi county kata gi duol mora mokwongo kabisa en perception yudhe wetewa paro gin gi paro magisekete obwongo gi ni kadhi apply for tender to kabinwang iwinja therefore oweyo pache moro paro ni kadhi matimo to kabinwang koro pache mosekete pach gimose build in his mind no bro mone yudo tender iwinja. Mar ariyo yudhe wetewa moko bende okoero tich matek nikech gi dwaro mana gik moko makezo ma waluongo pesa mabire yo manono maganda ma ok nyal sustain the developments mag kata gimbe giwegi. Koro mago gin gik moko sebedo kar de kodwa para mambele kaka yudhe bara emo miyo wakwayo ni yudhe wa wabedu ni okwa duto wate mon nyaka ndiko office ntiere thothwa monego mandikore kendgi kokalo through ala magetimo through tenders moko bende jogo mabeni gi barupe maber bende nyalo apply to giyudo ratiche gi kokalo kum barupe ge magiyudo inyalo ndik gi offices mamoko to moko bende nitiere gik mwatimo mopogore opogore koro ochuno nwa duto te nyakwa bedi office but yudhe wetewa basically problem mantiere then ni
chuny gi tho kaluwore gi gik ma gineno kochakore sirikal mamalo kabire sirikal mapiny nikech gineno ka sirikal mamalo ka mondo mi yuto yuda ida nafas mondo mi ondike ofis machielo tipenje ni to experience in go maromo nade koro nikech experience ni be ok inyal bedo gi experience nikech in kaka nitieko form 4 midhi nyaka university ipenji experience to onge kamise tie koro gini bende embo frustrate yudhe wetewa omiyo thothwa moko neno ni kata samoro dhi dwaro tich ubeda kiko dhi kamoro koro emomiyo wadonje activities mopogore opogore but all in all aneno ka sirikal ma Kisumo to chalo nigi mpangilio maber ma nyalo kelo lokruok ne oganda to un kaka jok motelo ne rowere wacho ka indi nitiere otas ma bende nitiere ne nyongo mantiere kod manifesto kata paro kata geno maru kaka rowere achiel kuom weche matindo tindo mikete ei manifesto ni gine kaka weche machalo nade midwane mondo mi okony godo rowere kod sirikal mar professor. Okay, achiel kuom weche mane waketo kaka rowere matindo en ni wadwaro ni 30% mar dongruok, 30% mar empowerment, 30% mar job opportunities gibed ni gin omigi yudhe matindo. Mano gima nitiere kendo mwacho. Chako wacho kendo ni tenders mag yudhe. Tenders mag yudhe nikech nitiere youth tenders mag yudhe gibed mag yudhe. Kik lunga ni youth to dhi ne ng'at ma ok en youth. Mano en achiel kuom gigo mane bende nwa discuss iye kanyo. We discuss a lot of things ma wakete manifesto ma ka governor bro yudo thuolo mondo mi gibed implemented to bro kelo lokruok e Kisumu County. Tekine ka kinde kendo mane bende wachak waketo offices mapogore opogore. Offices mopogore opogore be yudhe wete wanyalo yude nafas mar mondo mi gidonje. Kaka kuro sani city board is coming in place. Mano bende dhi betie wadhi bedo gik moko to do with public service board because bedo in place so yudhe wete wadhi yudo ratiro mar mondo mi gidonje kuonde mopogore opogore. So far sani wantiere gi Kenya Breweries ma bende is doing employment. Embo dhi chako employment ne probably dwe mar abiro kaka dhi mbele nikech koke dhi yawe officially. Kanyo bende yudhe wete wadhi bedo gi nafas mambele kabisa. For example 70% mar joma idhi ndik breweries dhi bedo jowa mawuok from Kisumu County. Mawuok from Kisumu County tang'eyo ni nyaka kaka yudhe wadhi yudo percentage maber out of that. Nikech ok nyal dik yudhe te. Ok nyal dik yudhe duto but percentage maber bro wuok ne yudhe wetewa matindo. Kaluwore gi tije madhi bede iye kanyo. Erokamano nya to weche go mag Western Region Economic Block kane waloso gi Senator ma Kisumu mano Fred Utane wacho ni gidwa rango ni weche go mag Western Region Economic Block peka hinya gidwa ni mondo megimi rowere. Wach machalo kama indi bende usewinjo to kata riwruok mar Western Region Economic Block ni run kaka rowere uparo nade odhi konyo e weche mag dongruok e weche mag uchumi koso odhi bet nade? Okay, riwruok mar Western kata Lake Region Economic Block en gino maber kabisa kendo awache gi dhongere ni it is an idea whose time has come and this is the highest time that to all of us mano kaka jopiny through the process mar sensitization mondo jopiny obed gi some buy-in gibed gi ownership over the Lake Region Economic Block then kendo the leadership mar the assembly through the process of the ratification mar mondo me make sure ni gi debate about it then gi pass into bill mondo mi obed ni gima bedo part and parcel of Kisumu County. Wan gi mor kabisa nikech asem bedo machiegni kendo sani maloso kodi niendi ane machung ne part of the sensitization, the mobilization mar jowa madhi wadhi luongo nikech soon we are organizing for a town hall meeting ma wadhi betie together. We will tell you about wabro nyiso tarik to wabro nyiso kendo kama wadhi time kasa oromo nikech pod abro duogo mondo achaka land ayanga mondo wanyiso ganda gik mwadhi discuss kodgi. Mokwongo wadwaro ni mondo wanyisi yudhe ni gini en gima ber nikech kokete mobedo to dhi konyowa nikech mokwongo tik winjruok man kacha en ni counties man tiere ma form the Lake Region Economic Block in counties 14 moluoro nam mar Lake Victoria. Counties gi kidhi golo million 200 ni kagise golo dhi bedo 2.8 billion 2.8 billion ni en idhi yaw kode bengi iwinjo ma development bank bengi midhi yaw ni wan kaka yudhe matindo wadhi yudo nafas mambele kokalo kum SACCOs wabro be boda SACCOs iwinjo women SACCOs to gi yudhe weto matindo mabende obedo registered mantie kod certificate gibro bedo gi ratiro mambele mar mondo me gi apply for loans with through that bank to ginyalo timo godo ohala. Mano bende nyalo kelo dongruok. County wa ma Kisumo bende wang'eyo ni en bende okochuno ni koro bro rito pesa from the national government.
pesa nyalo chuno kantiere gimidwa notimne yudhe mapiyo manyalo empower wa to pesa inyalo kaw through that bank to nyalo kelo lokruok ne jowa. So kokalo kuom mine wetewa, kalo kuom jowa modak kod ng'ol mopogore opogore, kadho kuom jodongo kaachiel kod yudhe matindo, wadhi bedo kod konyruok kokalo kuom through the Lake Region Economic Block. Therefore it is an idea whose time has come and we must fully support it. Erokamano Nyau Bungu. Wabro kawo yo matin kwaduogo to wabro dhi nyime thuolo mar ariyo kod chenro machalo kama ndi. Kobro chake mana kama weno ero mar Western Region Economic Block. Ma indien kuku mar wach. Wacha kwadwoge thuolo mar ariyo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono akelo ni chenro mar kuku mar wach ka bende warango weche go mag dongruok kaachiel kod okenge mag rowere to molo e kaunti ni mar Kisumu. Antiere kod jal ma bende ochung' achiel kachiel kaka ng'ama kedo ne ratiro mag rowere. Chaka rwaki studio. Chaki moso gando. Kendo achaka kawo thuolo makende mar moso kamoro amora ma untie kendo agone Nyasaye erokamano kuom miyo wateko odiochieng' ma kawuono. To ge koth maber mochwe okinyi manyiso ni en ishara maber. Erokamano Nyau Bungu. Achaka rwaki kane wadhi to ne waweyo kama Western Region Economic Block chande. Wacho ni gwenge 14 gi kina joka seneta bende wacho ni nitiere gwenge moko mapok embrace wach ni. Idea ni ripok gi bai, pok gi kawi fully mondo mi gichak golo omenda contribution manonego bende giketo. Gwenge machalo kama ginyalo nyisogi nang'o. Ang'o paro ni gintiere kod to mar yie mondo mi gigolo omenda mondo mi odhi support riwruok machalo kama. Aneno ka nyocha ne bet nyocha osebetie piny mane governors 14 nobedo Kisumu kae. Mane kanyo notingo governors 14 ne nitiere, then ne wantiere gi speakers mag different county assemblies, miluongo ni member counties, then ne wantiere gi majority leaders, majority whips. Kanyo ne gi discuss kaka gini koro nego bene timore. Gima duong' kabisa en process ma legislation ema pod odong'. Legislation nyiso ni nyaka teri assembly mondo puodhe. Kose puodhe to wan be kaka jopiny udhi bedo part of the CIDP. Nikech kaka jopiny nyaka seche mwatimo process ma public participation to nyaka discuss gik mwadwa wakete e bill ma form part of the Lake Region Economic Block mondo wayud dongruok kokalo kuom mano. Nikech kanyalo nyisi mokwongo achiel kuom gigo ma wadhi yudo madhi kelo konyruok en ni Kisumu County osebedo identified kaka tourist site. Ng'eni nitiere kaluwore kod winjruok. Nitiere county ka county nitiere gimomiye. Siaya oket ne weche mag education. Gidhi gera an educational research center maduong' kabisa Siaya ma weche mag somo duto te de Siaya. Kisumu gi kaka Mega gin gidhi cover about tourist weche mag jogo mag weche mag limbe. Nikech kaka koro Lake Victoria waka wadhi gero gimidung maduong' kabisa motende madongo kabisa along the lake front piny kanyo, do nam kanyo. Then wadhi bedo gi sand beaches, gi kuoyo manitiere e dho aora maduong' mar nam chumbi ma Mombasa cha. En be koro idhi kele ka. Through that yudhe wetewa bende dhi yudo tich nikech gine ma koro gidhi bedo beach boys mantiere from here. So wan gi gik mathoth madhi biro. Kuoyo no moro wainy. Kuoyo ni endi oganda mathoth kabisa dhi Mombasa kende ne gimotero dhano Mombasa. Gidhi wirore gi kuoyo marachar. Giwirore gi kuoyo marachar. Koro kuoyo no wan be kokelwa ka to molo dhi Mombasa koro wana ka wajwe e dho beach ka to yamo maber gowa kuwuok e dho nam mar Lake. Magi e kinyiso ni weche mag dongruok donjo Kisumu. Weche mag dongruok. Report mar Tifa ne ogolo ni Kisumu dhach maber. Ka otaye kod professor. Un kaka rowere oparo nade? Wieru kod paro ni rikoso magi kigin mana gik ma ilosa. One was support kabisa kaka achiel kuom youth nikech an na campaign matek kabisa ne Team Kali. Therefore gimoro amora ma Team Kali timo, I'm fully behind it. Tifa ne okogolo report nikech ne samoro nitiere paro moro. Nogolo report kaluwore gi gigo manitie. En adier ni Kisumu ler. Wachako gi Kachok dam site. Waneno ka taka dhi kendo usani edi mosegol en 2.5 acres modong en 7.4 acres ma ochiegni tieke. Ka then bang'e no waneno ka tok kanyo nitiere wadhi bedo gi gimiluongo ne park midhi losa iye kanyo. Choche dhi bedo kanyo. Mago duto yudhe wetewa madhi yudo kaka giloso gin magidhi gero choche go. Gin mibro migi tenders man kanyo. Yien ipidho kanyo. Kanyo dhi bedo yiende mopogore opogore. Yien mokwongo sani mineno kipidho kanyo sani pod ipidho medicinal trees to gi ornamental trees. Kanyo waneno ka
ipidho yien miluongo ni tamarinda indica mago yiende madhi kelo arufu maber manego arufu marach mar taka man kacha. Ugadensia yien nitie miluongo ni Ugadensia bende midhi pidhe kacha. So yiende nitie midhi pidhe windbreakers trees ma bende dhi deal kod weche mag yamo. Nitiere shade trees ma bende dhi pidhe iye kanyo dhi kelo gik mathoth kabisa madhi kelo lokruok e Kisumu County ka. So kokalo kuom mano to giywecho bende miyweche town te kamoro. Mar ariyo taya liel kamoro amora. Gigi gin gik moko manyo miyo to ge plan moloyo duto en plan ma Professor Peter Nyang'nyong'o oseketo in place. Makatifa ng'iyo the kind of plan moketo to gipimo gi counties mamoko to giyudo ka Kisumu ni opara mambele. Mane mo Mainso kaka rowere uneno ka you made the right choice. Wan kaka rowere wawacho ni Nyong'o kendo tano tena. En kendo dok nyaka 2022 kaka rowere. Nikech waneno ka gik monyowal miye waneno ka odhitim. Erokamano. Iwacho nang'o kaka rowere un bende nyaka ulosi e weche mag corruption nikech sama omenda mag jopiny lal obede sirikal maduong' kata obede sirikal mar county joma future gi inyore moloyo gin joma rowere en an kod in. Un kaka rowere position maru en mane? Uparo ni weche mag mibadhi e piny mar Kenya nyalo tieke nade? Wan kaka rowere wawacho ni wach mibadhi en gima oseduoko piny kabisa kendo waneno ni mibadhi manitiere sirikal mamalo nikech kokalo kuom katiba ma piny Kenya katiba wacho ni sirikal mamalo gi sirikal mapiny giduto gin sirikal mopogore but gidwaro kony kokalo kuom sirikal machielo. Omiyo waduogo wacho kendo ni kaka rowere wach mar corruption ni kata mibadhi oseduoko wachien kabisa. Omiyo ana kwayo gima osehinyowa kabisa an medo wacho ni ker mar piny Kenya ni gimo make sure notimo maduong' kabisa iwinja o make sure ni institutions mantiere piny Kenya omigi teko migi teko kose migi teko mathoth mar gorruok gi weche mag mibadhi nikech kwang'iyo sani wantiere gi ng'ama nyewa yiero ni ng'at ruoth kabisa mokwa par ka ng'atno manyalo bedo gi mibadhi moro amora kendo nwaparo ni ng'atno manyalo tiyo maber e wach mar mibadhi miluongo ni Wabukala. To Wabukala pok waneno gima osetimo maber e wach mar kama intiere mar EACC. Koro kwang'eyo ni teko ok emosemiye koso problem man en go. Mar ariyo office uparo ni EACC no ero ok serve its purpose. Ok wanego tiyo maber. Mar ariyo wan gi the office of DPP. Office mar DPP bomi teko mathoth kabisa mondo titije kendo independently. Gima duong' kabisa ni migepe gi duto te omegi ratiro mar tiyo tijegi maonge any interference. Independent. Independent. Mane gima bro kelo lokruok ma bro kelo konyo. Mar ariyo the office of the DCI, Director of Criminal Investigation, en bendo miera tero maber mar tiyo tije to the final conclusion. Mane gima nyalo kelo lokruok e weche mag corruption. Mogik chik maro kaber to dhi oketi ne ng'atno moyud kokwalo pesa ma jopiny. Ten ng'atno minego. Kaka piny ma China iko yudi ni kwalo pesa mibadhi moro amora in ng'ami twe sano tidhi hanging gino koketi to nyalo bwogo gandawa nikech ji ong'eyo pile no kwalo milion 40 out of milion 40 odhi yalo kes gi milion 10 milion 30 udong godo koro gini endi pod medo nyayo weche mag mibadhi nikech ikwalo pesa mondo yalgo mibadhi. Tiparo nade apis nero mar DPP Mano Nurdin Haji aneno ka sani owacho ni en tire kod mor nikech tire political goodwill owacho ni kero sera mondo mi okede kod weche mag mibadhi nineno ka jodito madongo sechaki ter ka bende da dhogi uparo ni maindi bende wachimo yo maber. Gima mi anyalo wacho ni wang' ni to lokruok nyalo betie en ni wan gi koro Uhuru Kenyatta ma en ker ma Kenya wang' ni koro chalo ka gima odwa ndiko gimiluongo ni legacy ng'eni mondo mi ondik legacy odwa ni mondo oket emomiyo chunge opara mambele mar gorruok gi weche mag mibadhi mondo mi ka chieng' koro sa oromo mar wuok e telo tibiro wach ni ker mar piny Kenya Uhuru Kenyatta kane wuok e telo to notiyo matek e weche mag mibadhi omiyo sani taneno ka that political goodwill mantiere kokalo kuom Raila Amolo Odinga man the people's president to Uhuru Kenyatta aneno ka tich dhi tiyore maber kendo ok en mbaka nikech aneno gik matimore kaka no chung heads of procurement kendo nyisgi ni kuonde ma nyithind gi some duto te giwacha yanga kuonde ma gisebedo ka gidhi e holiday giwacha yanga ute ma gidake giwacha yanga gimoro amora ma gisebedo ka gitime ngima gi nyaka ne gindik tich ma sirikal giwacha yanga aneno ko chako kalo kuom mano aneno ka konyruok moro nyalo betie weche mag corruption to kendo achaka chiwo kendo onyo matin ni counties mawa mag Nyanza
bende weche mag mibadhi wacho koni gi koni. Mokwongo kabisa anyalo wacho ni Homa Bay winjo ka dhano ywake kabisa weche mag mibadhi. Obungu ni ja county man. An ja Kisumu County. To Homa Bay ang'o matimore? Nyaka wuo nikech ng'ini ka wuoyo to chik wacho ni katiba mar Kenya wacho ni mokwongo the preamble mar constitution wacho ni the sovereignty of this country belongs to the people. Teko duto te ni kuom japiny. Omiyo kaka an japiny ok ochuno ni nyaka wuo mane Kisumu County. Anyalo wuoyo e Homa Bay, anyalo wuoyo e Migori nikech jotelo gi duto te devolution en achiel. To gin kuonde go gimopogore en kama nyuola to kama go. Homa Bay ni emichako go ang'o matimore Homa Bay? Wawinjo e radio pile koni koda kocha ka jo Homa Bay jogo ombulu gi wegi gi ywak to moloyo duto te en achiel kuom ng'atno ma en minister ma Homa Bay. Nyocha wawinjo ka temo wacho en bo wuon moyier gi sirkal ma Homa Bay moyier gi sirkal mar Homa Bay motel ne Agawiti en bende ogore gi the governor ko wacho ni mibadhi nitiere. Mar ariyo wasebedo ko winjo ka members of county assembly bende ywak ni Homa Bay ok dhi maber. To wanyalo wacho ni seche ma dongruok dhi maber Kisumu dongruok onego bed ni dhi entire Nyanza. Mane kwad bedo gi mor kaka oganda Luo nikech Raila kane nigi lek maber mar kelo devolution ne gi paro mar ni kachop higa moko mabiro mbele higni 40 mabiro biro mbele be ni wan kaka oganda Luo wae dhot madhier nikech king'iyo paro mane Jaramogi Oginga Odinga nenego ne ni ne watiek dhier ne watiek tuoche to gi fuwo. Oro ok nowach ni watiek dhier to gi fuwo gi tuoche Kisumo kende. Nowacho no oganda dhod Luo. Mane momiyo ka wuoyo ta wuoyo dhod Luo duto te. Ni kwayo ni mondo mi governors duto mawuok e Luo Nyanza orang ni tiche gitiyo kod mwandu mag jopiny. Gitiyo gi mwandu mag jopiny e yo makare nikech wan jopiny e mwagolo pesa magitiyo godo through taxes magi tax wa kaka jopiny. Erokamano ahinya Obungu wachope giko mar chenro ni odiochieng' ma kawuono biro chako yudo thuolo moro mondo mwatwagi kod Obungu e weche mamoko weche po nitiere mathoth weche mag siasa weche mag dongruok mag wiko gik mwamiyo peke chenro ni mar kuku mar wach. Kawo kamano ritu masani an Jeff Lombaka. Erokamano.